Kamara Baramenti, Jahera Malulu TV, Enotino Maber, Kendo Arwaki Cheno Mar Kukumarwach, Mikelo ni kinde ka kinde koda ni Jeffolo Mbaka. Ma indi ni cheno mwago Mbaka, tumolo weche madhi nyime koda timore pacho ka. Otino makawuono wadwarango weche mag siasa koni kod kocha kaka gi betne moloyo jo ohala kaachiel kod weche go mag mibadhi mawuok koni kod kocha nyaka saniri warango manero mabende no winjo ni obet e migao mar thieth. Wadwarango ni to e piny mar Kenya weche mag mibadhi giki wanyalo tieko ginare to weche mag siasa tero piny mar Kenya e yo machalo nade. An kod wing dabro miethulo omosu kaito obro nyime kod twak machalo kamar waki studio. Ero kamano. Moso gato. Ero kamano nyekwara mokajwang kamara moro mauntie. An iluonga ni Bonke Kowae awuod Karachuonyo Homa Bay County. Ero kamano nya Bonke nya kwaro ji oteko chaka luongi studio kenda goni kamano kuom ka uthulo mar yutin makabuno mar chopo mondo me wagombaka. Bonke wadwa gombaka wanyo ni sani irum kaka johala nitiere weche achiel ariyo adek mabende inyou kane igo koko mondo me olok IBC ne uwacho ni un kod ng'ikruok nikech ohala ne ok nyal dhi nyime maber to moloyo Mondays niluonga ne Tiagas Monday ne ok unyal uso kata gimoro moro ne ok nyal dhi nyime maber. Nyisa ni siasa masani kaka johala urange ni uteru nade? Yamo mar siasa udho matek. Yes. Kendo obwogo joket mwandu. Sane kane ing'iyo Kenya wayudo ka majority mag investors ma invest kata mana agriculture, ma invest kata mana real estate sector. Gringo tabor focus on real estate sector because that's where I am. Yes. Real estate is the backbone of the economy of this country. Koro wayudo ka developers mang'eny wuok e market mar Kenya nikech much siasa maringo matek. Koro siasa mosechako udhoni joma ne keto mwandu gi ogolo pesa tere pinje mamoko maonge koko machalo kama. Yes. Koro basically question ni siasa mosechakore waluor nikech ok wang'eyo ni higa manyien economy mar Kenya nyalo chalo nade. Nikech kata mana bende banks mamiyo ji mwandu bende they are reluctant to release loans ne jok ma kao mortgage mondo nyiew property. Yes. Ya koro podi pimo kaka result mar yero maiga manyien nyalo bet. Yes. Mondo mi eka maketo bed stable. Ero kama nya Bonke winji kiwacho ni jogo mabende keto mwandu kata investors ka gineno ka weche mag siasa liet to gibedo kod buo kaito gi yware chien to Bonke iparo nade jotendwa ema keto weche mag siasa bedo kama koso pinyo mosebedo kod siasa mero mar ochalo siasa mar akweda mang'ani ka ng'ato go siasa to ne mondo go siasa kong'ene to anawuok e dot mane anawuok kech ng'eni mano ero tema kelo tungni e giko mare siasa mar akweda ni nyalo rumo nade? Gimatimo ma it's just situational analysis. Politics and development gin kaka nyimine. Yes. Gidhi elwedo kalwedo. To gik matimore e Kenya ka bende ok de mi siasa rum. Nikech ka pinyru to weche mag mibadhi. Ka pinyru to winjo ni weche mag siasa. Koro mano miyo siasa bedo yudo nyuol manyien pile. Koro mano ok nyal rumo. Gimo winjo bed en ni ka gigi timore kaka winjo watako lawa issues. Yes. Tiende ni sirikal manitie winjo mana demonstration eka gi respond. Giwinjo mana nyaka jwadhi e ndara. Eka gi respond eka ging'eni kare watimo makosa. To de bed pinje ma developed. To opposition owuoyo magidhi e bunge to sirikal act with immediate effect. To commotion nok nyal bet. Koro nikech the government cannot listen to the opposition if they use the most decorum method to tackle the issues magineno ka sirikal timo. To emomiyo gikawo jopiny ni koro we jopiny owuo mondo ka sirikal winji. Ero kama nya Bonke nyo kwacho ne pinje molonye ka kweth mobalo kod piny wacho wuo to nyaka winjne to giwacha ng'oni nikech gin bende gin gi representation nitie joma bende luwogi mana ni wan ka kweth mobalo kod piny wacho kama to mai kuma adieri nitie. Bonke weche mag mibadhi e pacho ka indi kirango sani iri koro weche manyoro ne ofwenyore ni omenda madirom ilieko ni omenda madirom 5.3 billion nenore ni nolale migao mar thieth ka indi chien goja chande ni winjo mago eko magenwa. Yes, nitiere weche mag mibadhi mosebedo ka wuok koni kod kocha sectors mopogore opogore. Iparo ni piny mar Kenya mibadhi ni ri na chiel nade mo bro dak go nyaka chieng koso inyalo tieke to kinyalo tieke to inyalo tieke nade? Sirikal masani. Yes. Corruption odhi malo moloyo. Sirikal mane coalition government mane Kibaki kod Raila nitie. Ok wang'eyo ni en yako
to anyalo wacho ni gitimo mano nikech gin gadier ni ginyalo lokendo. Koro miyo joma ni kanyo kwalo mwandu jopiny tichame gi wang' teko. Mane mo mineno ka government wasebedo na sirikal mar PR. Yes. Gin gik minyiso nyisa to kidhi a ground to gin gik maonge. Ineno ka nyoro ne wacho wuok miyo manotho Homa Bay. Majegni 28 tho gi nyathi e iye. It's quite embarrassing in the 21st century. Miyo tho nikech oting'o dhano. Then koro oting'o dhano, omiyo dhano okelo ngima to tho nikech equipment onge. And we wonder gik ma jowa giketa social media ne governor no chiwo equipment machalo kama hospital. Where are these things? Nikech ka a whole district hospital kwero refer patient to osiptende moko man e kor gweng' maonge yore midhiye to mama ma osebede a prolonged labor. And what Maracha for that issue, somebody has to be responsible for what happened in Homa Bay. And we need response from the government of Homa Bay and also the management of the same hospital. We will follow up. Corruption mane Kenya ka en which code. Ipenjo kata nyathi ni to en gift mane ma jo Kenya nego, they will tell it's corruption. It's upon the president, to reshuffle his cabinet. Nikech jotende gi ema jomo kete migao ka migao gi ema kwalo piny. Koro kwang'eni en instruction ma jogo yiro kama nade. Koro mane momiyo wanyiso jo Kenya ni pod wabed mana gi geno. The fact that Raila Odinga is still in the picture of the current political situation of this country, the current politics, one, we are quite optimistic that things will change. Mane momiyo position of biwe ne serikal ni thuolo pesa magilodhogi eni koro gisekwalo achiel jopiny manyaka lo pachgi nyaka koro wagol sirikal ni loch kwa go ombulu. Then ariyo any whichever government is coming in sirikal Raila gin gi paro mane mo wabiro discuss kak wadwa duoko gope nikech pesgi iolo gowi e pinje maoko tidwoge kwalogi pesa ok circulate. Mane mo mineno ka sani kipenjo anyone bro nyisi ni sectors tema go wala onge pesa. Nikech pesgi gikwalo to bende gicha gitero gi invest gi pinje maoko o giket gi e yaka. Ko pesa biro to rengo lal. Kane winjo Euro bondo biro ka pesa no kamodhi onge. NYS biro ka kendo gikwalo kicha gidog moko dwa bedo kendo governor. Koro Kenya wang'iyo gi jotelo ma jopuoge go because we need money. Yes. Kisekwali biro gi pesa will elect you. But they were bedo jopiny one more discipline these leaders. They are not even leaders. They are criminals. Jopuoge makwalo pes jopiny mowinjo kony common mwananchi. Then chak duogo koseriembe ni chak duogo dwaro elective post. It's quite disgusting. Omiyo Kenya sechope level ma one jopiny one manya kwa discipline kwa dismiss gi kendo wa demand mondo jomoni gi such allegations should go to jail. Erokone ya Bonke awinjo ke wacho ni jogo ekone go beni itero mana e jela. Bonke awinji maber gima dwaro mondo penye ne awinjo ka e wacho ni weche mag mibadhi osebedo mapek miwuoro e sirikal mamalo. Gima dwaro ni penji wang'e ane ni to gwenge mag Luo Nyanza sani wan kod sirikal e dot. Wandiere kod county government ma kaki wacho maro mabe nyoro mano timore mano nego beni sirikal mabe nyiso ni to siptan yiri bende yedhe ni tini kecho weche mag health bende no bedo devolve sanieri. Iparo ni sirikande o mag gwenge gi gento gisetiyo e yo machalo nade. Asebedo ka wacho mapile ni one disappointed nyoro na neno kaka ne namlolwe chalo namlolwe chalo Kericho chalo majan chai onge pi nyake dhod kama ne meli chunge Homa Bay fodo obet kamora fodo dino moki nyaka taluore chigolo mwandu ma wan go ma natural resources ma wan ge Luo kethore no paro ni the county government biro temo mondo gol mwandu ma wan ge buologo mondo konjowa mondo reduce the mane Luo land. Lakini onge gima gisetimo kama governors tere pesa kwa ng'eyo but ka focus e Homa Bay makuru mana wach bano ke social media. Now you can imagine how many women are dying without the media's consent. Kata ngama nyalo post that thing on social media mondo ji obed aware of what is going on. I'm very sure ni mon matho e yo makamano ng'eny nikech mondo gi access hospital kata kawgi institution makoro gine labor pain and all that is not there. Mane momiyo wapenjo county government ni to pes mimi awiti timonade
to ang'o momiyo governors ma Nyanza gidwaro direct nomination certificate? Ang'o ma gisetimo mwanyalo wacho? I mean, look at Governor Machakos. Yes. Mutwa is working. Katiere, the truth of the matter. Pesa mogero go stadium yudo kany. Ok meet these other governors. You go to Machakos Referral Hospital. Yes. Ne kaka Machakos equipments man kany. To wano siptende wa gin mano siptende makocha. Doctors are just reluctant. Nurses ka patient biro and no one cares. Tiende ne kata man official my office governor. They don't even supervise. Gidhie usiptende go giyor kata intelligence ongi kaka patients bedo treated. Yes. It's quite embarrassing. And miomano for Homa Bay no Omiawiti should even resign today. Kanena honorable leader no wacho ni tich ohewe and is not capable of holding that office. Nikech ka management mar county eri gimodwa convince kodo jopiny. How many young women are we going to lose? How many young men are we going to lose? Ka nitiere such kind of emergencies. And maga the serious issues a serious government should tackle. One minister for health in the county. What are they doing? If Awiti has never sacked any minister. Poka winje kata no sack any minister. Actually the minister, the health minister should be sacked, should be even arrested with immediate effect. We need proper explanation on what is going on in Siptende Homa Bay County. Omiyo kawa wacho mibadhi mane thurwa then biro gi yengore kum party. We are not going to tolerate party. Yes, ni wan wajo party. Koro mama no dak ni party ko nyama no tho. Ngama nyuol. Yeah. Odwaro ngima, en odwaro mana thieth. Mondo dakteche timne mama ni CS mondo okonye ne nyathi mondo save ngima ne. Mano ne ongi equipments manyalo timo mano. Koro mane momiyo we advising even our party leader Moluor Raila ni this time round jotelo ma jopiny omiyege jotelo. Wach mani ng'ani osichungi madwaro direct nominations gito ibi timnade. Winjo ka ng'eny gine ywak to molo governors mawuok luone gidwaro noket nyaka obok mopogore. Iwacho ni gin gisetiyo ne party maber gidwaro direct nomination. Party ok en od ng'ato and party mar ODM ok en mwandugi. And party mar ODM ok logo doala. Party mar ODM has a good reputation. Ne kaka ne party mar ODM otimo. Jubilee nyoro kane wayombo everywhere. Yes. Raila has really fought for this country. And ODM is the most reputable political party in Eastern Central Africa. We cannot tolerate such incompetent leaders, to masquerade themselves as part of us. Okay? ODM stands for integrity. ODM stands for development. ODM oken party miyengruok kiji chiemo to jopiny to hinyore. Omiyo wach ma direct nomination jatelo midhi duoki wacho ni an policy mana usu ni 2013. Atimo ma gi ma. Atimo nu isiemo ne jopiny gik betimo. Mane jatelo miduoko obed senator, obed governor, obed member of parliament, obed women MP, obed county reps. They must show wananchi gik mane gisingo ne jopiny ni mae gik matimo mae momiyo duoka uru to kibini direct nomination certificate bet no bedo negi machuok ne pod koka gifwenyo ni to bedo governor en tich machalo nade gidwa mondo med gi thuolo mondo gitie projects mane gichako. 5 years is a lot of 5 years. Those are many years. Igni abich nyathi manonyuol 2013 se no sechako school. Ini lan mane igni abich ka ok understand gimetimo and ini wi chalo nade. Because governors, most of Jomane obedo governors negitimo research. What ma devolve government. Some mane constitutional lock in 2010. And countries mane chalo Ghana, Nigeria, America, they did research. Kata Jomane campaign. Omiyo kinyalo wacho ni keto yath hospital ka igni abich mondo tere yath hospital. Loso ndara ka igni abich mondo kokoto gitingni ubio pandara ka igni abich mondo land. Man is not an excuse. You do strategy mondo water hyacinth uwoge namlolwe can take you 5 years. Mondo you professionals ubio ngiyat minyalole namlolwe mondo namlolwe bed na manyalo kelo ni chiemo ka wigni abich mondo land. Omiyo mago okinyalo wacho ne jini will take you 5 years. Mondo build cut even one industry. Homa Bay County mapuro ndawa. To ndawa is already there. Muse pur since nyaka ne wachak dak e pinka. Majuluo sebedo ka puro. We have a lot of things mwatimo Homa Bay. Wan gi pineapple chieko chia, wan gi pamba mawuok karachuonyo. Ka wigni abich mondo duok kambi mar pamba e karachuonyo mondo jopuro bedo. Koro mano is not an excuse. Jatelo madwa tiyo ne jopiny ok wach kawi mana higa achiel
kitimo gigeni mondo ipang tich kaka itimo. After 5 years, ema kori convince jopiny ni na wacho ma atimo 80%. The 20% kumeda 5 years, ora atimo 70%. Abiro deliver ni mondo awe thurwa a state mowinjore. Koro Mutua, I'm also giving them an example with Mutua. Oseka Mutua igni adi mondo ger stadium. Oka Mutua igni adi mondo ger Rio de Makoro gere Machakos. To kawi igni adi mondo kelpi Machakos manyocho to. So our governors, they have we will not listen to that. And man is not an excuse. Maginyalo challenge godo jopiny mondo odwogi gibed jotelo. Erokoni ya bonke koro in kaka bonke makomwa ineno ka gwenge mag Luo Nyanza. Nyaka no bedo kod sirikal mag gwenge pok wadongo ni maber. Kada en oganda dok e yiero, manyien oganda dok e yiero. Inyalo gombo ni mondo wachak oti kod governors ma wabedo godo sani riko so ber ka lokruok obet. No. Samo weni onge governor ma can convince us. Governor Motemo, rangu musetemo Kisumu, but politics ma Kisumu bende, we'll talk about that. Leaders wa nyaka ngene jo piny dwaro dongruok. Iseneno siasa ma Kisumu en politics kidwa tim gine to siasa. Omiyo governors rangu must tried. Migori Obado bende temo agriculture. And otemo lakini okotema enya. Obado bende inyalo paro ka Migori misiki golo pile ni nyithindo pod tho because of cholera. Koro issue mar health ni apan is a major problem in Nyanza. Tingeni cholera kani Migori Homa Bay pro yudo cholera. Koro governors wagi okane manyalo dok. Awiti tingeni makoro ya ogie corruption. And Awiti must go home. Wadwaro kata miyo moro ato kadwar governor. Yes. I'm going as a member of parliament. Wadwaro miyo moro kata kat tekniwiele to nyalo deliver. Ngama honest ma will deliver to wananchi bondo gikecha ja Homa Bay County. Okadwa dwell so much Siaya to dala watorach. Homa Bay pod nika a lot of problem and mana Awiti oyudo ka chandu ponitie koka medore kendo gimedore kendo rach moloyo. Koro governors wagi as per now, no, I'm not convinced. Iparo ne jopiny ma samoro dhiga marach yiero jotelo gi nikech adieri ka gibiro to ka gimiyo oganda wa singo to singo gin singo maber makina adieri tiwacho ni gin singo manyalo konyo oganda ka gisedonjo to paro olokore ma india mo manyalo bet ni kele. Well, it is this issue of handouts. Yes. Our people are not sober, to read the policy of each and every candidate. Sama jopiny oseng'eni yes, the gimanyo pesa. Yes. And siasa biro gi pesa, they don't care about the policy. Yes. Jowa handouts oseketho siasa mathurwa. Koro policy mar jopiny mar candidate ogidwa winjo. To nyaka ging'e bende track record mar candidate machung'. Awiti makawuono wadili ok en Awiti mane nitie maristro. Awiti is a different Awiti because Awiti no mi piny ke no en jadongruok cha en jadongruok koro donjo bedo ne koro level ne madongruok kodok chien kodok piny kendo ken Awiti mano garambe mano convince ni jopiny ne nyalo golo jidhier and Awiti kata nino in fact ne no yombo rege 207 dino chung 207 to jopiny ne mi yombolo nikech ne ong'eni en jadongruok koro jothurwa nyaka issue mar handout nyaka gi wawe mane kwa bro yudo jotelo mabro kelo madongo to mar ariyo eni sani what we want to focus on eni kura temo de goyo wan gi Kuchrael and Kuchrael is paramount. No one is going to discuss about it. Yo kanitire weche ne mondo me owene ng'ato mano wach mok nyalre Raila nasa we national super alliance mage wacha to pok obedo approved. Yes. Raila Odinga ok nyalo wene ng'ata candidate ama this time round because wagolo sirikand ni lodge and Raila mane go teku kodumbi mar golo sirikal masani lodge omiyo wach mani one wa the drum support to Raila bende ngato kikimiya pressure. ODM is the most popular party in Kenya. Kichako Lamu to nyaka wuotho gi kuputa thurgi Mbuya mbeta koro miyo ng'ama wacho ni ene modwaro no nyiswa mani en gi number D to biro gi GD. Yes. One jopiny this time round we will support Raila gi mora ma wan go mo make sure ni jakome mo bedo president and I'm requesting co-principals ni gi gi drum up support behind Raila Odinga. Erokamano bonke wach ni mogi kine oganda makara chonyo midwa chung'ne gi kaka jod bura ama menyalo nyiso gi odiochieng' ka adwana kwa jothurwa ni kuyie to give me this opportunity
mondo abed nu the first member of parliament, and I said this before, I'll surrender my salary to the great people of my constituency. Mondo make sure ni gin gi pi un kod yore. Ka pesa no nyalo contribute to that, and I'll source for funds mondo kel nu weche mag chandruok mosebede thurwa. Omiya nyiso jo Karachuonyo ni miyauru thuolo as your member of parliament, and the first 3 years wach mar pi kod yore biro rume Karachuonyo. Yes. Erokamano nyama no erone en bonke mako mai manero nyakwaro joteko mobende wuok e gwenge mag Karachuonyo. Wacho ni an kadipone yiero achiel kachiel to wechege mag omenda miya kaka osara mago duto obro miyo jopiny magi duto kadipone yiere wabro chako luonge ka mondo wang'e ni to bonke kanisengo kama indi bende ichopo singo kawuok e lwedo TV an Jeff Lombaka kod kumar wachero kama nyabonke kuom biro ka idok e ot Nyasaye otelni ageno mobro chako rado odiochieng' machielo. Erokamano.